outside school. Roko mana japuonj Lucas abiro iri kendo kae gin jopuonjre mantiere e sikunde kata sikundi giwuok oko gintiere ka kanya kama iyudo ka nitiere house parties clubs kacha giwuok gidhi nyithindo dongo duogo e skul ka gingima kendo gintiere paro makare. Paro ma sirkal biro go e chenrogi dipo ni ochal nade e kindegi ahinya ma jopuonjre dhi bedo oko to kae kata moko mantie e skul bende niga sikul to nyalo bedo ka donjo gi gik moko manyalo bedo ni mero ji kendo nyalo miyo paro obed mopogore kata kuonde mag tiegruok. Okay. Gima rais o gima jona kada dwa iloso kawuono niendo en gima biro yo makare kendo biro at the right time ni mar sani wahia dok dala to idala kacha kok nyithindo gi orang maber to ibiro yudo ka yedigi ama these drugs bro miyo nyithindo gi lal mokwongo gima nyaka rang kabisa wach gini en gima konego bed waweyo ni sirikal kende onego bed jonyuol duto kod familia mzima hakikisha na nyithindo gi ero giwuok e skul ka giber ka gidok gibiro bedo kare to ka wachako kanyo endo moso ka wuoyi wi towns madongo gi awacho ni ntiere sani ji mauso ice ok ji duto te mauso ice ntiere ji moko mauso ice cream to ice cream magi uso ni oketie yath to yadhni na yath momitiyogo i ICU ichiedho ji matuo kabisa lakini kose kete ice nyathini odhi okawe to chame ibiro yudo ka nyathini uyudo ka koro gik monego bed notimo dok piny ka onego bed nosomo iyudo ka nyathini koro ojony iyudo ka onyosre ma kata gik mondo miye gik ta somo gik kata tich ma jopuonj ochiwo ni mondo tim ka wayo loro ok ditimre koro chuno kaka jonyuol nyaka gihakikisha ni nyithindo mwamigi giendo omigi nyithindo ka nyithindo gibeyo ka giduogo nyaka giduog ka gibeyo to kendo apart from that drug one moro kamiluongo ni ndaga akendo untu luonge nango onti yudo kidole matindo tindo kose dole matindo tindo nyathi nyalo ga madho gini ka to in janyuol indikia to gino biro timre nwa chango ibiro nwang'o ka janyuol odich kabisa madako rang nyathini to nyathini chalo nadi odiechieng' mare ne dobedo nadi koro biro chuno jonyuol duto te to konego bed ni irango anarango mana nyathina kende gimagi gin gik moko monego bed no kaka jonyuol kineno ka wach mar yiedhi machacho ahiya gi nitie kuonde moko minyalo teri e wechegi wan go polise kanyo ma osebedo ka konyo kabisa koro ka gigi nyalo timre hama to kaka jonyuol okoso mako tero wechegi kuma dwarre to ibiro nwang'o ka nyithindo gi boro hinyre to maduong' mabe oloyo gigi duto te inwang'o ni sani skunde jopuonj temo kabisa under guidance and counseling iwacho nigi ni ka inyalo bedo ni luoro janyuol kidwa wacho ni janyuol gimoro iyudo ka nitie kata wadgi moro kata jaduong' moro kata ng'ato moro machielo ma miye oyien marocho parogi onego bed ni ogoyo kata ni japuonj nan dala ka ng'at mahama timo na hama to kose mi japuonj gini tibiro yudo ka nyathini biro konyre maber moloyo koro ka wanyalo bedo wanyalo konyre waduto to nyithindo gi biro duogo kaber. Japuonj bende nitiere gimoro minyalo kono janyuol sani nikech ano mana